Right. Niko na mgajwang. Umari. Ketna gire bwana. No problem in the mbele ine mo yuri. Ero kama na niko na mgajwang. Chenro makelone kaka pile mailuongo ni Luo Trending Nation. Kae gima kono wagani wakoni gima timore, kumotimore, samotimore, gimomiyo timore gi ng'ama time. Koro kuone adwa kono gimomiyo kona kelonu ng'at mano kono gimomiyo trend. Gimomiyo en public figure nikech wapenjo gimomiyo timore ng'ama time. Koro kae kawuono limo gi wendo mar aria, wendo mong'ere pinje mang'eny ahinya. To ok wadhi wacho nyinge kapok wacho kende. En nyadendi ma kara king'iye mos. En nyadendi pinjo, ok en nyadendi adendo kalo ka. Omiyo wadhi go mbaka kode mantino nyiso achiel ariyo adek ngimane kaka nochako, kaka nobedo na ropo mashamba la mawe ni. Mobeda beda mo survive. Basi ngama poko subscribe, please subscribe at the bottom just so that you can get notified when we give out a new thing. Wendo makawuono okang'eyo ni the camera team have already thank you. Wendo makawuono wachnwa nyingi. Nyinga ilongani Bebeto ama Nyamigori. Bebeto ama Nyamigori. Mama nying makor ni pesa to diwuok sania. Hapana. Nyinga mara mpesa ni Mavis Awuor. Mavis Awuor. Yes. Then Bebeto ni tumar pa. Mano mar pa. Ingeri Bebeto. Wapi? Kuonde mang'eny ji osebedo ka kuodhi ni Bebeto Nyamigori. Kosine mane inda weri. Hapana. Dong chinda Nyamigori to dongi ba winjo kuluni Nyamigori. Donga ma Nyamigori ya. Usopata koro nyathiu kabisa. Hapana. Wini si wetu. But you are all from Migori? Yes. Okay. From Migori County. Bebeto onyuoli Migori ka koso onyuoli kanye? Anonyuola Nairobi koni. Nairobi koni. To dholuo ing'e nang'o? Donga jaluo. Luo. No. I'm a Luo. So you born in Nairobi? Born in Nairobi? Grew in Nairobi. Raised in Nairobi? Still in Nairobi. Ulisomea Nairobi bado? Mimi nimezaliwa place inaitwa Bebeto. Baba what? Bebeto. Ungezaliwa hata hapo sasa baba kubwa but okay. Hapo baba dogo umekaa muda gani? Onyola baba dogo, asoma baba dogo, nimekuwa baba dogo. Yeah. Hadi ukamaliza form 4 baba dogo. Everything nimefanyia baba dogo. Na kuendelea na college, university, poly mara? Hapana. No kichuri kodgi? No kwa winjore. Kwa chunga ngima kanyo. Mama yake gikanyo. Sasa basani Bebeto timang'o? Bebeto sani ako tu na kazi. Ako tu ana kazi. Ndio madogo mane no gini sania badi kije nyalo kono kije nyalo timo tich mane. Sisi ka aneno kaka an kama. An ngina driver gidelu an ngama jariembo hivi. Ang'ama riembo gari. Ariemba piko. To kata dhako bariembo, Okay. Yeah, koro wach ni nyalo timo tich mane kopogore gi beda. Okay, ok na bet. Mimi actually videos matimo go chula. So you are a content creator. That economy and activity content creation. Don't wanna see. You work from the house. Yes. You work on social media platform. Yeah. Kama YouTube, TikTok sana. Place inanilipa ni IG. Ni Instagram. Kumaanisha ukiweka kitu hapo inaenda na likes kadhaa. Okay, nafanya video TikTok then I upload IG. Kakete Instagram kuro kanye manyalo video. Nyalude kachi moro. Ayudo nanyalo. Ayudo. Mama ne machulo ne Bebeto rent. Bebeto ok chul rent. Bebeto product kod mama gi. Bebeto pod dipidho gi mene. Bebeto. Yes. Nying mamit ahinya. Ja Instagram. Koro ng'ama do manyo Instagram ra dikone kaka pok odhi mbele gi mbaka. Instagram inyalo yuda kaka Bebeto, TikTok kisearch Nyamigori ama Bebeto utanipata. Yes. TikTok kanisa iti viral sana. Content gisell sana. TikTok ok chula. Lakini yani it sells you like it gives you fame. Sure. Okay. Makata ningena ngai mana through TikTok. Kigolo weri moro
ni okigolo jo TikTok ogolo jo TikTok golo challenge wer moro mar ne mono mi afulo ika chieng' no noriko akeni nan odu to kang'iyo batha to ayudo mana ni in achiel mochuna follow idong nakumbuka to TikTok mteri maber kabisa. TikTok okitera maber, but the TikTok hailipi. So you are advising TikTokers not to continue TikTok? Wa continue tu, labda inawasaidia. Mimi nisaidia. Amata Jackie once told me, as a content creator, ukitaka kuisha, concentrate on TikTok. Exactly. You utaisha complete. Na wewe si inakusaidia juzi ukishatoa channel TikTok unapeleka IG na kulipa. Don't call IG machula. Sio TikTok inakulipa indirectly. TikTok inawasaidia yangu. Hainilipi. So you want to major on IG? Yes, huko ndio niko full. Then it's like ni kama unaweza kuwa tag trace. Yes, nafanya hivyo. Okay, ingene ndio jamani nonga loot trending kai mama nyo mana access. And money for coaching. Yeah? You are here. Here. You can act any role. Yes. Jachi ni to inyalo yimano. Mana nyalo. Itimo. Atimo maber. Koro Bebeto. Tok maya pande angene gintie live kai. Tok bangene ngani nyaka manya wang ni wene namba ni. Mondo kataka okri kataka nyaka gidwar actress. Next year na messages email ka tunakono gani I'll try getting them one. I'm here. Available. Yes. I'm available 24/7. 24/7. He was born in Nairobi, raised in Nairobi. Yes. He knows everything about Nairobi. Yes, kona yote. Hey. So Bebeto, if it happens that we end this live, I'll contact them. Na hata mimi pia nitakupea time uongee nao. Uambie unaweza kuwa hata mwanaume. Atu unataka babu, si ndio? Yes. Thank you very much, Bebeto, for that. And somebody I know is asking himself, Bebeto ni jaber sana, kusane mane ni jaber. Yo, ishik take norno. Mtu anakushika mikono. Si mikono zangu ziko hapa. Kushika mkono ni kumaanisha like are you engaged to married or single? Hiyo tuachane nayo. Hiyo si ya leo. Kwa cheche ni duani kali to Okanya na chebizana. I don't know. So you don't understand? I don't know. Mimi siongele hiyo. Koro mamu ubedo kudipe iko ni sunya tena. Mino nyalo nyiso but kura mamu sunya tena. Pokang'e maber. Sunya tena. Pokang'e maber kama chunyi, so I can't speak. You can't speak. You will comment. Na uwezi sema watu wasikia. But I just think Bebeto ngamine pare kama akili juu. Maana nimewacha. Mimi nasema ako story next time. Okay. So who told you about TikTok? Most ngano kodi mo puonjini Bebeto indonje TikTok. To ng'at machielo mano puonjini TikTok riwe gi Instagram. Okay, an ginene. Ononge ngamo insana donje TikTok. TikTok no biro nikajoin. Alafu awachi nango. Anaero ginene kwanza kitambo kudani. Arechon kabisa. Maanchi kude misamye na majio ng'enye. Lakini sisi taka kutaja. Okay, nachako chon sana. So venye TikTok ilikuja ilifanya kuniboost. Kechengi mana hero sana. Yes. Mimi TikTok wakao kadeni kari joma shai, joma nyalo golo content hawa. Okinyalo be stage performance. Yaani mimi microphone kama. Okanyala ni. Wan gi kaka in kama. Ingeni kai ne od sunyalo kana ting matin kende man. Koro kata tinonga ne subi for the stage. Ni sute mega kana temo chawa. Ingeni outing ngata chiel. Kamera iko place pale uko mtu mmoja kwa nyumba. Ile freedom unafeel uko sawa. Koro mbele jabu. Koro TikTok and for the amar shy people. Unaweza sema hivyo? Koro mano yusunia wada sema good content creator. Kind content creator manyalo be before the camera, manyalo be before the audience. Aye TikTok. Kanyo karte mabigi tuot. Okjite. Si wote. Kaka su ntie video ni moro mana neno wimbi dem. Mane. Was it Kailisha Toto? Su
We want to okay before the people. Mother before the Lord. Before the Lord. Eh? Hey. Ili happen hivyo. Inapen tu hivyo tu. Nilijipata. Ukajikuta umedani. Exactly. Or that is one of the ways of avoiding stress. Unakuwa renewed. Yeah. Unaogopa stress. Sana, a lot of stress zaidi. Hey. Yes. Makido stress to unabisha tutokate dodi chiengno. Kata dodi go kono taduogo kanisa. Alisha ngeni nano alisha pa fani mapek makoro ken customer mabiro to. And then fan. And then fan. Ung'e maber. Penjo garo tinde chuo an gimoro ka ni sani ni wan kaka waneni maber bera koro ng'ato kire kata mana ili follow sadi Kanye TikTok aniki 15 IG 12 15 people 15,000 then IG 12,000 mano kiro bedo brand ambassador yawa kubia teach idwa tich ma in koro wuonde kara ni ande oketi bamori ni makori lando bano binyalo dhi sani anyalo timo ebumu nipe. So what is disturbing you before the camera is only a piece of job. Yes. Ma in tich emokele kamera ka Tijino kende mokela kiro do ng'ama nyalo ndiki tich sani Achach. ma esibo beto nyamigori eno yoga yawani ng'ato mak bad akeno ma ni bedo kodo live ka ing'eni gin jok ma be kong'eye field ka in sure ni nyaka idhi kuma ber ober nas gini joma dil gi absent seto ang'eni kaka ni swatch role mar acting ka after this wadhi manyo wadhi contact Subo Beto chako bedo actress then from there I just think Subo Beto will just get somebody who will actually hold it because I know public figures are being held easily Ote koko yote bedi si rahisi mtu kushika mkono hivyo ni rahisi ni wanaume washikwe wasichana wanashikwa wacha niketiwasho ni kugumu kiking'ato mwingine yoyote nana umejaribu wapi mimi naziona anayudo gine napata hizo DMs moba lakini utapata mtu anataka kusaidia but he needs something in return unaona ingine wacho ni mama no kwa imano tabichulo kala kanyo but si rahisi pande yetu si wasichana wako yote but not opportunities always there mingi sana naza fungulia miaka jakumo kipara wengi nyaka sasa mara tu mari pakana Subo Beto koro bage challenge sisi bedo okay uno yes unapata mtu ako tayari kukusaidia but nataka tuta ngine gimidore ndani do kidogo odwa sio kodi odwa na nini kodi atakalale na wewe ndakusaidia unaona chuolok pachu strong chuolok pachu kidwa ne kony ng'ato ni ande kise konyito idwa ni ok nikise konye onindo kodi ekokonyi Ochako kisabi. Watu wazuri. So Subo Beto. Yes. Hii kitu si sabuni bali hii kitu ni biashara. Why don't you just treat one na upate kazi mali? Hapana. Hii si sabuni. Mano ya chandra siwezi. Hiyo utafanya kwa watu wangapi? Si mmoja. Ni chandika kilari si. Anataka kachal gishida gani? Must look good lakini si furahi. Ndio unakula vizuri. Unakula vizuri, unaishi vizuri. Sioni haja ya kazi. Kazi lazima kwa msichana. Kama unataka kazi, give it pata kazi. Nitakudanganya. Mimi siwezi. Okanya. She cannot, she won't. I can't. And I will not. She hasn't. No. She hasn't done it. She don't want to do it. She will not do it. And I will never do it. And you never do it. Yes. Kama no for chito slide. You want to kono chua dear? Yes. Subo Beto an kono no alima penjo gimatin ke chieng machielo eka wado chako penjo wadhi kaka koro relationship mage mwa jaga sana ke joma be ok en kama kose kele mbui kama wado ga ni DMs bedo mang'eny tok ma but jomi tich tang'eni nitie neno wasani ni kaka ni aseni na nyalo timo gima dagi timo tich to kaw kana sani ano kanyal baya kama no to to joma sani tije ng'eny ilando online ok iyudo ke japata like kama anaweza pata hiyo ya nini na poposa na Maryland maybe Bahamas
supermarket ama sabuni ama hata Coke. No, you don't open that. No, if you just move to a shop mwambie tu bana, mimi nataka nikufanyie karpata kwa hii channel yangu, mimi naona na watu 15k. No, muuzaji akifikiria tu watu 15,000 kuona kitu yake ina bei, mmoja anakupea hata kitu like that. Mmoja ni kujitolea tu. Do you know this content creator by the name I'll tell you later. Koro tu Bebeto. Yes. Wach modwa tieko ka. Kichona koro wachiegni tieko. Sang'adwa. First of all, wadonjo late. Contrary to the time we promised our fans. Adwa ni wach gik machandi e wang' liejeni. Wang' liejeni. Gik machanda ng'eny. Kwa specific. Ng'eny. Mane miwacha manyalo biro gik sani. Okay. Kwani penjo rungu mane modong'? Mane kende penjo modong' kae to alora live ni sani. Ikono jopiny dwachi kaka ginyalo yudi social media handles gi like that you see. Then imiyo kata ma jomoko madonjo TikTok ikono gi TikTok to onge kinyalo weri gi TikTok please ai TikTok. Okay. Okay, kuom nyinga donga senyiso gi Bebeto ama Nyamigori. TikTok nyalo dwaka Nyamigori kata kisearch Bebeto utanipata. Facebook Bebeto. Luongo nani kosa? YouTube Bebeto bado. Subscribe. Subscribe kwa YouTube. Subscribe. Content creator. Aya. IG Bebeto pia. Kuna nyisi giangocha. Kuro gimodong' ka. Mijogi nambani mar simu. Minyalo manyo kata tich moro yudo please iko ni Bebeto ni gine. Okay. Inyalo dagi namba mar 07 wata ni kidolue ma sound kama mimi. Mailo ni luo trending nation. Ka wache Kiswahili. No biria. Yote niseme Kiswahili translate. 0790 657 51. Kuja tena. 0790 andano. Nona berio. 290 290 657. 650 gabirio. 51. Prabich kachiel. Mago nebni mag Bebeto minyalo yude godo. Kidwaro giri moro midwani walandi, tiji moro giri, salundi moro, bani moro, supermarket, hata watu wa Coke, anything unataka ni kuadvertise, unaweza nipata na hiyo namba hapo chini. Then you want it to work. Whether ni chak work the kampuni called banana ni Bebeto ama public figure. You see, even the watu pata kazi. Yes. So mimi nazaomba tu hiyo kama uko na kitu yako unataka kutangaziwa, kindly reach me out. Hiyo namba iko hapo. Na kuna swali lilinisumbua sana kabla. Yaani ilinisumbua lakini nimesahau kukuuliza. How do you get to the Nyaronagi? Nyaronagi is my sister. Nyaronagi. Is Nyaronagi from Migori? Hiyo ni story sana. Okay, Nyaronagi is your sister. Yeah. You also have some shares in Nyaronagi show. No. So na kuonaka hapo mara ameshika kamera, ameshika microphone. Mimi nampea tu unatamani siku moja ukuwe na vitu kama hizo. Mimi nampea tu support but I'm not you are not part and parcel. I'm not part of it. Na ungetamani siku moja uwe kama yeye. Nyaronagi. Kama yeye like you hold the talk shows. Unajua kwa advantage sana kwa sana kama nyinyi mkiwa na talk shows. Hapana, hiyo sijaitaka. Kwa nini? Bwana. Hauna maswali ya kuuliza? Sina maswali ya kuuliza. Kuuliza tu mtu rika zake, umemzaliwa lini? Wanataka Koro Nyaronagi. Amor maromo kodi godhiambo kama. Kusepo godhiambo romo. Godhiambo chal moseromo. Donge saa chiko. Ya. Una betu nisikize menyalo. Romo saa chiko? Gino. Yes, we were so guys, please visit my YouTube channel, Bebeto, IG Bebeto, TikTok Nyamigori ama Bebeto, Facebook pia ni hivyo. Kindly. Mtegi moroma onimiyo nini. Akwayo utichi mogik asayo ukini kigiri moro midwa lando. Niko na over 12,000 followers on IG. I can do that best. Naweza ifanya vizuri kabisa. So kindly reach me out. So kama nini deni ukidwa hii
wagugni wete ni anano ka moko dhi Qatar, moko dhi Lebanon. Anticho nyap luoko fanya. That's what it is. So you are this lazy girl. I'm not that lazy girl, but siwezi risk. Kono ndo mjitoe. Ndio najua. Okay, nikakutoa. Koni. So uliko kabisa sawa. The same applies. Hapana, kosha inegeji. Kenya ka kwa chinjiji street. Chinjiji. Eri nikufe kwa kidini Kenya yetu. What you must agree on is nikufe kwa Kenya yetu. Eri umepata kipato, isinyarnagi. Wacha kuchagua kazi hata kwenda majuu just to go. Why am I saying this? Ukiwa Kenya. I lost my friend because he had no problem. Unaweza kufa tu ukiwa hapa Kenya. Ama pa Kenya utakamileni. Tutatatu. Nitakufa, lakini wakadania babu loka. Money muda. There's this song who saying that who song that saying ne katere de kajeto Bruno. Donko chopo. Katere kwa na mwende. Yes. Hotelo. Ikifika inifika. Pero si Bebeto. One which was a rumor. Dwyer Marco, please subscribe to the Trending Nation. And this is my sister Bebeto here. Go follow her on TikTok, on Instagram. Ako pale YouTube tena, subscribe for her. Ako Facebook kuna page hapo kuna ile ya send me friend request. Normal Facebook. The normal one. You need to change it to business. I'll do it. Thank you. Then Bebeto is also here. She's jobless. You know, munene nyiri maberbe okayawa. Donga Bebeto koro biro kai. We have the national symbol, the Nash Arts and Theatre. And then get another sign more magin here. Bebeto is here, and Bebeto is looking for a reasonable she can access. So that one day you never know. You can be spotted from one of the videos and just get to that point. May it be so yawa. Ai. Mama na midana tebra. Wana muli pro tebra kama. Thank you very much for mangajwa. Mana mwach mona ngo. An mana kali chendro ni leni jano gavana jano mame meru makaratere be mara mnada ukigombe mano mwandu baba u. Ilikuwa ni live? Yes, ilikuwa live. Okay. Wana kwa nyazi abia ni wapi kwa nyazi kwa. Wani kai ndini ojwan ngo ni no wana Some comments. Koro kai. I like ano ka jano ano kuri mo don depende nya kuno penja dek mo mate wano ni go penji ngato kanga penji ni ko mo boy ni ku onyo mondo ati to gi ne mate ka mano ko ie lewa ke tu nya kuno di penja mo penjo serious ane mabero ya kuno era ti dire ni ma ke tunya ni kwara makajwang mo biro no dongo ni MC Moseko Nyango wakone bekado bede gi penjo moko matin no me mozo kureka bine mozo na wa mi omani na ani kwara makajwang asedonjo kae ndia molo kae ndi mane en cheno maber mani kelo ni Jano the governor iluongo ni Jano mame asedonjo kae ndi kama kawaida ma iluongo ni MC Konyango the virgin parent polayo ngile de ndani ya nyumba jaber Wako ni suweseto. Bebeto. Angoma negi kama. Onge. Ano ka wangiler ni jano mame jano beka ngeo kanyo to kene jano wang jano siko mana kone jano kingi kamera ya. Otherwise en chino maber mikilo ni channel maro kae ni maduong kabisa luongo ni LTN luongo ni Luo Trending Nation. Mabende itayo gi ngajano indo mabende ongere kabisa gi nying mar Umari chino jamona bele Bebeto aneno ka penjo omi kae ni penjo moko achiel ariyo adek to bende Jano the governor nitie kuonde moko mane dwa ni go site weyo to kuonde mo dwa ni wasike kuonde ma chuo ta jawego ichuo kamaro tiweyo kaka kamaro na winjo ke chuo kacha ne penjo moro kacha chande ni to weche mag tije gi eki ji iro ka samoro kikwa tich samoro idhi apply tich somewhere to iyudo ni samoro kam ya apply tich no jatelo dwa ni mondo kuongo so mang'owa wach kendi som katiba ndio we wacho katiba no in yonge katiba no Jano the governor Bebeto Yes wacho ni mage chiel kuom challenges ok ne ka kwayo gin magin box like an gigi na lo ni timna kama but you have to do this first
to in kaka ng'ama dwaro tich, in kaka wawe duok e penjo mano penji no, nitie gima dwaro penji kanyo. In kaka ng'ama dwaro tich, to ng'ato osekoni ni tich to nitiere mar 50,000, but nyaka imiya gima iluongo ni sublenya. In ang'o ma muoni chiwo? In ok idwa pesa? Ok anyala sijui lakini ok anyal. Ma kata bed mana ni inindo kech wani to ok inyal golo. To donge pod aonge tich but hizo messages ziko hapo. Wiwi legi ni dhi ikigo? Ni sawa. Oikago aika naonge washi. Wacha tu nizikwe nayo. Apart from mano, iyudo ka town kama ji nitiere kae ni mondo mi chul rent, apart from tiji mitimo moro mar niwacho ni timo videos mag Instagram, nitiere kata TikTok, but Instagram chuli. Apart from Instagram, tuseme Instagram, inyalo survive na. Nyalo bedo matek sana. Yes, juu kanye mayudo kaka nikech ing'e gimomiyo apenji kamano, jatelo matayo Instagram kata Facebook nyocha kano lor kaendi ma ji odwa itho. Facebook nolor something like 9 a day. Nitie kaka netimo ne gine moko, updates moko. Sani kadang bed ni olo TikTok, Instagram. Do Nyasaye kela tich moro daka chan ba. Nyasaye ok nyal kelo ni tich kibed. Dongan ong'eyo ni korumo tamba rumo, so ayudo lawiyo. Yes. Isu Bebeto. Apenji gimoro kae. Yes. Inyako ma bende an wuon an ama pod ni solo. Ma an non. Very single. Kwach bende non. Janode gavana. Bende no kwach kata nono. To in bende wacho maber ni pod ionge ng'ato. Ok awacho ni onge ng'ato, to kawacho ni nigi ng'ato. Nimesema swali mupite, kaluru penjo. Wano kaendi ma iluongo ni Luo Trending Nation, matiende ni gimoro amora wakele ka live wawacho ayanga, onge gima wapando. Koro in owuon ok kawuono odwa ni nyiswa ayanga ni to in kaka ng'ama nitiere kaendi ma bende waneno kaka ng'ama foten ka be inyalo bedo gi gombo moro ni ati iyude ng'ato moro minyalo bedo godo. Tim choro onge. Ata nyalo gombo. Ok, kuom sani gima nyalo gombo en tich. To tich igombo nade to iwacho ni ja Instagram yawa donge? Yes, hiyo donge wacho maber kanyo nang'o ni Instagram inaweza kuwa closed anytime. So mbako kuwa na ile plan B, na nafati ni kitu unapata pesa daily. Yes. Okay, ma in wach mar ni ati ng'ato dwa mako badi ni ok idwa. Kata sani onge ng'ato ang'ata ma onyalo wacho ni ati ng'ato to nitie kaka onge. An penjo go akia, mnane kana akia. Wani nitie gimoro ma kwach, nikech kwach chunye chwer marach. Kwach ng'e kwach rakido kod kaka othogono. En kada iwe ok inyon. Iwe ok inyon to kwach chunye chwer ga. Omiyo maga achiel kuom penjo bende wanyalo keto ni kanyo endo. Done in bende chunyi gombo to chunyi be chako dikore. Idwaro tich to dichuo ok idwaro. Ok awacho ni ok adwa dichuo. Ok awacho ni niko na mtu basi. Bas. Mtu michuno no to kwaya. Akachuo. Nani? So is a public figure. Sema tu mtu wako. Otherwise. It's okay. Aneno ka nyiri mang'eny ber gi manyo mane tucho kumgi gi malo to ineno ki tucho tiki. Ang'o matimore? Dhoga ni. Nitie awacho nango kuna nitie nyako moro kanya na tingi kwa nini? Owapiga kanisa. Gini Nigeria ma pia nakuanga na ipini. Koro no ber naga sana. She's the one alifanya nikafanya. Maana utike. No ber na alafu alikuwa na akili nzuri sana. Matia ni ikopo poti kwa ng'ato. Yes, nampenda. Magara sani kupone ati Odido mara no. Kupone ati owacho ni ene dhi die chume no. Okodwaro. Hapana, yani gino nondise. Achani kamera ni bonde. Nikech aneno ka jii mang'eny ero ka nyako tucho mana ume gi malo, moko tucho wenge gi koni. Ere ber mantiere e tucho gigi kata an aneno ni ati bera natural kata onge gi. But unere ber ere gima ber ni kanyo. Orila nakia lakini yani gini ber naga. Agolega maybe yende hata performance.
Kacha kaneno nyako ni pa kadhi nyiewo. For example, Aduoko. dineo ditayo to stimo lal. Idhi e bedroom. Iwili dhoth dhi tuomo tiki no ne pa e koro. Gi nyok lit si uchungu. Ma kigo tiki no ne modonjo iye. Oko lit. Tulipona kitambo. Ukusikia uchungu? Alright. Kare nyiri winjo maber. Nyako kata apart from tiki kanyo. Ma dhoga chicken ka. Wawe dondo dendi mang'eny e weche mag. En mana ka kende onge kumoro. Ni hapa tu peke yake. Iluongo ni Su Bebeto. Iyudo ka nyiri mang'eny kawo thuolo margi mar timo gimoro mane ok idwa timo cha mondo mi giyud tich. But in to idagi ni mano ok inyal timo. Matiende ni sani kopo ni ati e yor omarinaj. Omarinaj nigi tich. Ing'eni dwa pesa? Mana dwa pesa. Omarinaj nigi tich. Koro omarinaj oyie ni otiyo tokelo tochamo. Otiyo tokelo tochamo kan kanye? Dong kode. Dong koro momako badi moro mana ogwedho. Dong kanyo koro kanyal penjo nikech nasacho ni na relationship. Relationship mane ma intiere to ok idag ng'ato. To dong diko ina. Wan wado relationship machiew ne tiyudo ka ng'ato be nosechung. Nitie gima pok ikono Su Bebeto. Su Bebeto is a public figure. When Bahati married, his wife was brought to the camera. People knew her. And I'm not married. When Linda was engaged, we were told, and we saw it. All the public figures, their wives and their boyfriends. Iwacho ni onge konyuomi, chuny ochwer bwana. Mondo kata kora nogini, don't be love. That means go to the house, baby. I just said it out to you. So kubwa, hivi. Otherwise, always oko Su Bebeto. Adwani mondo mi akel kwach kacha mondo mi omose jopiny kwach bende. Owache ni to en ang'o manyalo kono Su Bebeto. Nikech Su Bebeto ng'ama nene screen kanyo endo inyalo paro ni ati ma nyathi Muhindi. Inyalo paro ni ati ma nyathi Muhindi. Karibu sana. Tunaonekana? Asante sana Joera Magiltiene kamano kwa mbele gi twak. Asanteni sana. Omede dhi mbele kamano. Koro gima timore mano. Nan gi penjo mang'eny. Saneno Su mawio gi penjo mathoth. Koro modong' matin ariyo adek emang na penja wadhi mbele gi twak. Ato ruodhi man malang' nene ka kitieko. Kata no confuse otherwise. Timore ka kibet kuma beteni. Na bet kumwendo machal kama bath kama. Koro kiko kawa ibamno rei. Adhano dichuo gigi mako dhano. Penjo na man go mokwongo. Inyalo ni koro in kaka you are considered a public figure. Nitie oko kacha cha ng'at moro kode nyathi mo manyako to gombo no chal kodi. Ko nyathi manyako ni samoro en junior tiktoker. Ose join TikTok but she's not doing well kaka in. Koro inwa journey of success ama journey in your career. Kana dwa penji machuok mokwongo. Journey mar join TikTok ni ichake karang'o? Ma ichako ni kora officially nimeanza kupost TikTok and IG. Achake last year. 2022. Ngene 3 ni pok wang'iyo kumo tegno but February ni kumo koro wang'iyo kode. Ichako 1 year. Mano bere nyato. Koro isebet 1 year isechopo michope ni. Kum jalo mora ma samoro ko join TikTok recently give a boom in you anytime kaka any zone 1 year in the industry to say boom, so just keep doing your job. The next thing manyalo gumbo penji binyalo consider kata binyalo paro the first challenge mane timo mishanga kumbe this thing can sell me paka mimi nikapanga moro ma the boom niseme the hit you did binya paro the first video consider your hit. Yes. Binyalo gombo nyiswani en mane kata ng'at mapok ni kwanyo dhito chako koro mae mano gole oko. Binyalo bedo mano. En mar Prince Inda kido mar hera. Okay. En video machon last year 2 years again. Okay. Yes. Mano kare. Koro still in close proximity to kumana penjo no. How frequent do you upload your content? Anytime. Mimi nikipita TikTok nilikitumia immediately. Okay. Kata ka onge gi live natoka nje na ifanya immediately. Okay. Yes. So mimi
anytime, anywhere, So anyhow. from the monthly TikTok, there is no specific boom ni anyaka beni Nah, after every 2 days. Ka content to biro bodo ke content. Immediately. Ka content to biro kode. Ndani. Koro ka ridra ka gima tieko. Kendo kela riyo. Na jini tini bedo badika miu ya di kuskusa dongo pokla nono penyo. Katieko. In kaka TikToker. Yes. Bentieno jalo masa moro ngiyo kumoto wacho na this is a superstar. I wish I could be in this level. Ngene at every level jilori. Yeah, Bentien sure. ng'at moro milo